jogi kwanza nikechami the first 30 minutes ntiere seyo kaendi gimaja siasa wacho Mandera gimaja siasa wacho Migori Kisumu unulo sema na kotende kod basic needs okudwar dwach jopiny. It depends nikech kaka adwach wako maybe kaka ge Malinda no wacho kod gimi wacho kirango manifesto mara manifesto na nena loso chon and ja siasa kapoko chung ama jatelo kapoko chung gimokuongo Linda kiongo manifesto krichak niso jopiny chung bed manifesto koro mar basic needs chapi somo they are the basic needs nyaka gibedie an kuma chungie majorly en slum. Okay. So kidhi Mukuru kwa Ruben giongo pi olwe jera ka ungisa jera ochieng wacho ni en jogen gi pi jogen gi stima one sadly enough gima nomiyo ka chung ni wachango ne ka chung ugenya ne knawe ne Daniel na chung korwa kae Embakasi South nikech jo Mukuru kwa Ruben giongo stima to jal manyu luongo studio nyoro chande mai wacho mano koro sera ni makore mokadwa wache wachne ochung ni committee mar stima no to wan waongo stima koro ka adwa no jera ochiengni otere office mar Opiyo Andai ya mundo Opiyo Andai no ngisa ni wachango waongo stima joga jo Mukuru kwa Ruben by then onyola Mukuru kwa Ruben kanye kwa ne kapon Karen kaka DJ ka ama kaka lwenye mama no upon runda anjo mano pon kanyo kuro I understand shida makanyo kuro those basic needs must be taken care of okani wondi jogwa Mukuru kwa Ruben jo kwa njenga jo pipeline ni bokelo ngik maungi ya kuro gidwa basic needs gidwa chiemo gidwa kuma ginyaninde that's affordable housing is very important makoro higini godito te nikech ni Mukuru kwa Ruben nonge stima ugepie kin mamoko makoro nyiso njatelo makono sibedo mana katimo mana kisera koro stima the reason iniko yieri to bende koro biro kiketo getem koso en mana history no about stima nentie chon no ngade kwerango ntie cartels bano ngado stima nikoro gikel margi mas ambasacha koro krichur KPLC neno ntie cartels kila kamoro so that and then tijo mauso pi ngentio pi ka ma meter is very cheap but koro ka ngato biro uso ni pi liter prario mtungi achiel ni kubachiel ni uso ni gimo 100 gimo meji dinyo gimo silingario Canada kuru nonyaga pi silinga achiel silingario silinga dik sani usa 100 nikich ntie cartels machimo ipino. That's why ma gitima kano koro ko yera tabu deal cartels go kageno nagi angi gik magiwugie to jogo wabo deal kodgi gima we wacho ni perpendicularly maungo mbalo wang koro gima bende Lindo wacho ni openjo ni affordable housing konya kwa mfano ka affordable housing no bed karo kata ugenya mo bedi nungo wan gi nungo secondary wan primary schools man kanyo jopuonje man kanyo wuok mabor koro giongo miecha gidwaro ko maginya ninde alafu affordable housing maybe Linda kiaka affordable housing kit one of the major affordable housing mantiere any constituency mara Mukuru new estate kubiro kanyo bone no affordable housing no nigi school nigi hospital nigi kimilungo na nigi police station nigi kuma nyithindo tuge obiro gik mang'eny kuma jini indo kende bende o create job opportunities in terms of kaka ji udak mang'eny kech dwa keto kanyo ji 60,000 okna tete serikali nikech Ruto chula ama osiepna Catherine Omanyo sijuma diemo chula gemo but gimo reality ka gimo ber to be gino ber ipako dong kage morach to bende wawacho but serikal masani osekonyo to konyo joluo koro serikal mokonyo joluo ni Ruto ni ne kwa yere koro rupwa bed kode wamak lwete kipenjo kata George Bat ndalo no kanwa dhi yiero last time nan Azimio wan gi Daniel ka kwan Bomas but sani yamo loko wayoko gilamo wa support ngama supporto Ruto Uhuru ne president ne to no gitimo gimo mani luongo ne handshake no ne kwano kata minister machu kata minister mari to kata mna yirjera nikita ni menichungi duon bura